Nyakwarom gajwang dakika osekadho mano prang'wen tok sa 10 mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni Nonro Mar Gaset okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'aw. Mana ka pile waneno gazede ariyo, mano Daily Nation kanyakla gi The Standard. Okinyi ma kawuono nyakwarom gajwang ayudo thuolo makende antiere kod wuoda boke ka mano mawuok e kaunti ma Siaya, Chris Owino. Iselalnwa koro? Ncha ang'iyo kaka piny dhi, ing'eni ncha watemo mondo wane ka wanyalo tego shilling mapacho kae koro sama tin wane pinje mag Angola but aseduogo machiegni piny Kenya. Erokamano. Kawuono kinyi ma kawuono nyakwarom gajwang Daily Nation gi The Standard thor weche opogore. Neno kanyo ka The Standard nen kotenre kod yom mano mar omenda ma pacho kae kipimo gi mano mar dola mana ka Chris osewacho. Sani dola inyiewo mana nengo mar siling 160. Mano nyiso nang'o? Ang'eni wasekelo ni kata mana thor wach makama e kinde mosekalo kwa puonji ka yom mar siling obedo pek mane ma bende japiny nyalo bedo godo. Daily Nation en kotenre kod weche mag siasa to entiere gi jafwambo mar siasa Chris Owino. Aparo ni mae mwachak godo gimomiyo ni duond bura mar ODM romo margi manabne beni gibago duche ma kawuono koro thi choko. Sharon, ing'eni ma en gima ne otimre e seche mag ang'ich welo nikech e seche mane wawuok newsroom ne wasejipanga ni odiochieng' ma kawuono wadhi ng'iyo giko matimre e romo onego bag e kar romo mar Stephen Kalonzo Musyoka Command Center mar temo goyo mbaka ewi riwruok mar Azimio. Kata kamano weche mang'eny osewuok gimomiyo ne ochwal e nyime. Gimomiyo ochwal romo ni nyime kelo penjo mathoth nikech ne seche mane ok newsroom nyoro godhiambo ne wang'eyo ni romo nitie odiochieng' ma kawuono. Seche mane Raila ni Kilifi odiochieng' manyoro ne ging'eyo ni romo nitiere. Kata kamano kochopo e seche mag ang'ich welo ka wasoke newsroom ne wachako winjo fununu kata maling'ling ni ochwale. Nitiere weche mang'eny ma wachore ni ochwale nyime. Mokwongo giwacho ni jogai mar na Kenya Martha Karua kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka ni onge pacho kae. Ok ang'eyo na adira ni kanye nikech ne ging'e ni jogi onge karang'o nikech kiwacho ni Kalonzo Musyoka ne odhi e nyasi mar sidho jatend piny mar piny DRC Tshisekedi. Gino notimore juma mokalo. Kane nitie adiera e wach ni Kalonzo ne bang' chopo e nyasi makamano ne duogo. William Ruto jatend piny Kenya nochopo e nyasi no noseduogo e pacho kae. Koro ma ok apar ka nitiere adiera ni Kalonzo pod nitiere DRC e nyasi mar sidho Tshisekedi. Nyasi cha noserumo. Donano kamoro bende nikech kaluwore gi kaka jofwambo ndiko kaendi ni Karua bende nok dwa bedo gi romo mano Stephen Kalonzo Musyoka Foundation Center kacha nikech pogruok mar paro ma bende gintiere godo kotenre kod Kamwene Foundation. Juma mokalo jotelo ariyogi ne oyware e mbui mar tudruok mar X kamane Kalonzo Musyoka wacho ni riwruok mar Kamwene en riwruok mar josiasa mawuok e gwenge mag Masawa moting'o Jeremiah Kioni, oting'o Martha Karua. En riwruok mar akwede kata tribal union mane owacho ni magi siasa maduoko piny Kenya chien ok onego bed ni dhano riwore e misingi mar kikabila. Kata kamano Martha Karua ne owuok e tung' mosuo ka wacho ni pok ong'eyo nyaka sani gimomiyo Kalonzo okosebedo ka wacho weche mabeyo e riwruok mar Kamwene. Ka wacho ni Kamwene kata Jeremiah Kioni ne wacho ni Kamwene ok en riwruok mar siasa. En mana ilongo ni unju kata na bura moro mar jotelo mawuok e gwenge mag Masawa maginyalo betie piny kendo gigoyo siasa mar Masawa to ken riwruok mar siasa. Koro mae bende wachre ni pod nitiere osiep mang'ich e kind Kalonzo Musyoka kod Martha Karua ewi wach mar Kamwene nikech Kalonzo ok odwa Kamwene ka oneno Kamwene ka riwruok mar siasa mar akwede manyalo duoko piny Kenya siasa mag akwede mag dhoudi. To Kamwene ni bende wang'e ne en riwruok mar siasa hinya mag oganda mawuok e got mano mar Mount Kenya. En mana ni Chris kaka jalnero mabedo kaluono weche mag siasa e TV mar Ramogi neno ka romo makama nene wi ang'o nikech nitiere weche mathoth mosebedo ka wachore kaluwore gi romo mabende Azimio ne bende bago. Azimio ni kod midhiero mage. Duond bura mar ODM bende nitiere ywarok ma piny ewi wach mar jaleg kweth
jood bura manok mano Junet Mohammed. Nitiere jokanye duond bura mar ODM maneno ni Junet Mohammed ok onego bed ni bet e lemo ma kamano nikech ok osebedo ka oyuoro e romo mag siasa mag riwruok mar Azimio kod mar ODM ndalo mokalo. Koro nitiere jomoko e duond bura mar ODM mawacho ni Junet nyaka ne wadhi e yiero. Junet ok osebedo ka wuotho kodwa kaka ODM kod Azimio, osebedo ka obolore tenge. To en motelo ne kweth mar ODM kod Azimio e od bura ka jaleg kweth jood bura manok kata chief whip. Koro ne nitiere kwayo kata nitiere ng'ur e kind jokanyo mag ODM kane gidwaro mondo gol Junet Mohammed. Maweche be ne liekre ni romo ma kawuono ne onego bed ni achiel kuom agenda en yo mar thicho oko Junet Mohammed. Kata kamano odiochieng' manyoro ogai mar Azimio Raila Odinga ne okwedo weche kamagi ka owacho ni Junet Mohammed ni ODM kendo Junet Mohammed otegno e ODM kendo ok bi gole kowuok e lemo ma kamano. Koro apar ni wach mar golo Junet Mohammed ne en achiel kuom agenda mar romoni, to bang' Raila ok ayanga kendo wacho ni onge chenro mar golo Junet Mohammed. Apar no maeno omiyo koro gichwalo nyime wach makamae kata bura makamae mar miyo ODM thuolo mondo gilos weche gi i ot kapok gigolo oko e riwruok mar Azimio. Koro nyakorom Gajwang' warita nene ni gibiro bedo ka gilando ni romo makama hibro bed kendo kibago karang'o. Ang'ene wach mabende Chris Owino hibro bedo kilo machiegni. To Sharon bende kapok wadhi nyime, maybe simkunya kwa Ramogi penyo nang'o miyo johera mag ODM bende dwaro mondo kata moko kuom jokanye e ODM ok mor kod ten Junet Mohammed. Kane wachomo yiero mar 2022, Junet Mohammed ne en achiel kuom mise motegno mar campaigns mag Raila e pacho kae. Kata kamano bang' yiero ne nitiere ng'ur moko kuom jokanyo ka wacho ni kaka ne ODM kod Azimio otayo yiero mokalo. Ka giwacho ni ne nitiere omenda mar agents ma giwacho ni ne orocho notamo miyo Raila loch nikech pesa manonego bed ni miyo agents pesa no ne olal. To nitie jomoko mawacho ni achiel kuom jogo mane ochung' ne wach mar chulo agents kata wach mar agents ya Azimio ne en Junet Mohammed. Koro nitiere ok wang'eyo adiera, ok wanyal yango adiera ni Junet ema ne ochung' ne wach agents, but nitiere jood bura mag ODM waselosogo kod Azimio mosebedo ka seyo Junet Mohammed ni en mane otelo ne weche mag agents magikore ne ok ochul kendo ne omiyo gwenge moko e pacho kae ne ODM obedo maonge kod agents e yiero mokalo. Ang'eni penjo bende nitiere ni Junet ni kanye nikech pok osenene e rombe mopogore opogore, mano mar kweth mar Azimio kata mano mar ODM. Wach machielo nyakorom Gajwang' mabende mi pek tipo mineno ka ma en iluongo ni managing director mano ka duol mar Kenya National Trading Corporation, mano mikai Pamela Mutua. Dibed ni ogwetao Pamela Mutua, dibed ni ogwetao koso onyise ni owe tich nikech ma penjo maduong' mabende podi penjo, quit or forced out. Wang'eni nitiere weche mag mibadhi mabende osebedo ka luoro mo mar tedo. Ndalo moro nyalo paro duol mang'iyo rang'iny mar mwandu nowacho ni modhi ma kamago ne richo gi ngima dhano kendo gichak giloko magiwacho ni modhi ma kamano ni kare. Ang'o madibed ni timore? Ing'ene wach mibadhi mar mo tedo kata edible oil en achiel kuom mibadhi madongo ma usiyiengo piny owacho mar Kenya Kwanza kendo takopo ni riwruok mar okinde pacho kae LSK e kinde ma jatend piny William Ruto osebedo ka ondere e wach mar luoko mibadhi e bad migawo mar doho. Jalup jakom riwruok mar okinde pacho kae Faith Odhiambo ka achiel kod jakom riwruok mar okinde Eric Dheuri ne owacho ni ka bed adier ni jatend piny William Ruto ni kod mahino e kedo kod weche mag mibadhi, dok kwang'o kedo kod mibadhi e piny owacho mare kane giwacho achiel kuom mibadhi en mibadhi mar edible oil. Mibadhi ma iwacho ni mo mar tedo ne okel modhi ma ok onego bed ni itiyo kod jopiny to ne orwak gi pacho kae kendo ne nitiere luoro seche moko jopiny nochako tiyo kodgi. Bang'e kane ute fwambo weche mar achiel kuom Royal Media, Citizen, Ramogi kod ute mamoko bende osegolo mibadhi ma kamano, sirikal ne obiro bang'e kendo wacho na gino ken adier, modhigo ber ok giricho. Koro nitiere men achiel kuom mibadhi madongo moseyiengo piny owacho mar Kenya Kwanza nikech omena maromo bilion 17 gi wiye
wachore ni ne olal e wach mar kelo modhi kata modhi mag tedo ma edible oil. Koro seche moko apar ni en chenro mar luoko mibadhe ma kamae ama seche moko nyalo bedo nosetim nonro to yud ne ohusi ka koro inyalo ng'isi ni ougo oko obed tenge mar mondo nonro odhi nyime. Nikech nyakwa Ramogi Jonka noyudo thuolo mar somo ite mar abiriyo, ok mutwa kende bende mothich oko gi duol mar KNTC. Mamoko ma bende othich oko, nitiere kanyo iwacho ni Sales General Manager, jal mochung' ne uso mano ka duol mar KNTC. Bende nitiere manager mano mochung' ne warehouse e kind mamoko. Ang'eni bende wach machielo ma nyakwa Ramogi Jonka ma bende waluo ni machiegni. Nikech walidha mar mondo mi wadhi mapiyo piyo. Ka niyudo thuolo nyakwa Ramogi Jonka weche motenore kod somo mantiere ite mar ariyo. Jagoro e bwo migawo mar somo mano Belio Kipsang bende wacho ni kwan mag jopuonjre maromo 48,000 mano yudo grade mano mar E bende koro ijiwo mar mondo mi owuog oko mar mondo mi oriwre kod technical colleges kata mana kuonde ma bende ginyalo somo e tije mag lwedo. Ka niyudo thuolo wani some e ite mar ariyo. Ang'eno odiochieng' manyoro bende nwamenyo sigana mano ka duol mar court. Nyaka sani jalni ma bende otelo ne jotije pacho ka Francis Atuoli dibed ni oloko tanga Chris. Waseneno ka noseriwore nyaka gi piny owacho. Sani koro osoko wang' piny owacho. Ahinya nyaka luwore gi duol mar IMF. Iwacho ni ng'at mofuwo ema ok nyal loko pache, to ng'at mariek oyiene mar loko pache. Koro Atuoli bende koseneno ler ok en makosa mondo owuog oko kendo ong'is ji piny ni asebede mudho lakini aseneno ler. Seche moko maybe ler mane onenre ne Paul kadhi Damascus seche moko nyoro rienyo wang' Atuoli nikech adier Atuoli onego bed ni kedo ne ratiro mag jotich. To seche ma nengo ngima oidho malo, jotich sandore. Seche ma ijuo jotich osuru piny maru, jotich hinyore. Onego bed ni Atuoli bet e ong'ala manyime e kedo ne ratiro mag jotich. Giyudo osara maber, giyud lwasi maber mar tich kaachiel kod weche duto mong'ire kod weche tich. Kata kamano Atuoli en kod ratiro madonjo mar riwore kod piny owacho, tiyo kod piny owacho kata dong' e opposition, mano ratiro mare mar siasa. Kata kamano nyaka ong'e ni ok en Atuoli, en jatend kotu. Dibed notimo kamano Chris nikech seyo mopogore opogore ma bende osebed kichwalo ne kaka jal mochung' ne jotich, osebed kiseye ni ok osebedo koloso motegno kaluwore kod osuru ma bende ijuogo kata mana jotije pacho ka. Nyalo bedo ni seche moko oseyudo ka jikon liet. Koro ing'eni kiyudo ka jikon liet to kilori jikoni iwuok oko. Maybe seche moko ne oparo ni piny owacho mar Kenya Kwanza dhi konyo jotich. To iyudo ka gigo piny olokore. Ing'eni dhano bende winyo. Seche moko nosing'ne ni ibiro konyo jotich, sani koro neno ka jotich ywak nikech mokwongo osara mar jotich ijuogo mamalo. Gino jotich osebedo ka ywak ni. Mar ariyo nengo ngima oidho malo to osara to pod pok oidho malo e pacho kae. Koro an gima ng'eyo ni Atuoli onego bed ni kedo ratiro mag jotich, ok onego bed ni ochung' kod sirikal nikech ochung' kod sirikal ka sirikal konyo jotich. To kopo ni sirikal ok kony jotich, noyiere ni mondo obed jagoro mar riwruok mar jotich. Ok noyiere mondo obed jaloso e lo piny owacho. Ochung' motegno kod jotich. Ka sirikal tiyo maber, mano bende owacho. Ka sirikal tiyo marach ne jotich, bende owacho. Konego bed ni owe jotich kendgi, koro gineno ka joma kiye. To mag duto to wacho nyakwa Ramogi Jonka ka bende wang'eni chakre juma mokalo siling ma pacho ka indi osebedo mana ka medo bedo mayom kipimo gi dola mano mar piny Amerika. Kinyalo paro chakre juma mokalo dola osebedo ka ringo e nengo mar siling 160. Sani koro Atuoli oseyo duol mar IMF ni emosebedo ka kelo yom mano mar omenda ma pacho ka. Nikech wang'eni piny Kenya bende wantiere gi gowi mano ka duol mar IMF manego bed ni wachulo. Naneno machinglo moro kapok wadhi gazet machielo. Machinglo mantiere ite mar 15 nitiere jolupo moko gintiere yie moro, yie no ndik ni ODM recruitment drive. To yie ma kamano chal ka gima onge gima gidhi mako nikech aneno kata mana ka gir lupo no chal ka gima gine pi motimo chuodho. Wach ma kama nitiere ite mar 15. Akeni Chris nene nade? Jogi temo nyiso mana jopiny ni chenro mar ndiko jokanyo mag duond bura mar ODM pod en gima omoko e chuodho ma ok obi goyo okang'. Kata kamano gima nyaka jopiny yiere ni kuom duond buche duto ma pacho kae
duond bura mar ODM kata doko no osebedo kod midhiero mage ma achiel kuom duond bura ma osechung' mongirore kuom higni mohingo 20. Kiweyo duond bura mar KANU en ma duond bura mar ODM kende ema osedhi e yiero moloyo achiel to kendo pod odong' kotegno to ODM be ne duond bura kende e pacho kae ma pok obedo e piny owacho, pok oloso piny owacho to pod otegno. King'iyo KANU higni go te KANU ne ni sirikal, ODM pok obedo ga e sirikal to osebedo motegno kata odoko ni osebedo kod midhiero mage e weche mag tayo weche mag gwelo kata nomination, lakini iwacho ni give credit where it's due. ODM kata odoko en kod midhiero mage but en achiel kuom duond buche ma kindiko sigana mar demokrasia e pacho kae to nyaka siganda ndik nikech usebedo motegno kata odoko en kod midhiero mage. Angini yie magintiere no mondik ni ODM recruitment drive. Angini duond bura mar ODM bende timo kisera mano mar sero jokanyo mopogore mar mondo mi oriwre gi duond bura mar ODM. En mana ni moko kuom jokanyo mag ODM mantiere yie chal ka gima moko ng'iyo chiendi bende gidwa timo overturn. Giwuok rawe duond bura. Dhano wuok jomoko wuok Imbo, jomoko wuok Nyandwat, moko wuok Ugwe. Koro onego bed ni ung'eyo kamoro achiel. Jomoko bende riwore kodgi. Wang'e moko inyalo goyi kinyaki rang chien. Wang'e nyaka nitie bende moko ma bende gichoko ka gidhi mbele. Nitie jokanyo moko mag duond bura mar ka. Madwa dum kowuok, madwa chikore kowuok e yie bende ginyalo duoko e yie. Aya, kapok wadhi gazet mar The Standard, nitiere wach moro ma bende nomi pek e ite mano mogik. Ka in jatij nyakwarom Gajuang kapo nono ni in civil servant kata mana jatich mano mar piny owacho to pok iwacho kwan mag mwandu ma intiere godo, par ni ok dhi bed ka imiyi omenda. Ma en chik ma bende naneno kanyo ka oketi. Wacho ni no pay for public servants who don't declare wealth. Mano en kaluwore kod mibadhi ma bende osebedo e apise mago mag piny owacho. Ahinya yudo kata mana ka public servant. Jatij piny owacho samoro omenda michule king'iyo kata gi mwandu mosechoke e kind thuolo mar higni moseti apisi. Bedo mathoth miwuoro Chris. Sharon, ma en chik mane okete tim nochako tich higa mar 2003. Idene ni Public Officer Ethics Act ma 203. Ok en chik manyien. En chik ma nochako tich higa mar 2003 to en chik ma kokete tim kaka dwarore maonge siasa to en gino madhi konyo e kedo kod weche mag mibadhi. Waseneno jotije mag piny owacho ng'ato donjo ka randere ka Chris Owino kamae to bang' higa achiel to kata Cleophas ohingo ochwe magrut to king'iyo sara mare, king'iyo gari moriembo, king'iyo kamodakie to krom kod osara michule. Koro en chik ma kopono okete tim maber to onyalo konyo piny Kenya e neno ni omenda mag jopiny oti kod yo makare mar chwalo dongruok ne jopiny to rwako pesa mang'eny e ofuko mar ng'at achiel. Shida en siasa. Iparo ndalo motelo ne yiero mar 2022 jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne owacho ni jotich duto mag sirikal nyaka yang mwandugi kod kama gigole mwandu makamano. Mane owacho ni gino bro chak rekode en odhi yango ne jopiny magi mwandu maga nagolo gi kure naloso gi kuom thuolo marom nadi. Mare onego bed en jalub jatend piny ma ikinono William Ruto. Kata kamano kweth mar Ruto ne orwako siasa e wachni mane giwacho ni mane en achiel kuom chenro mar tam Ruto bedo jatend piny Kenya. Koro koponi wanyalo weyo siasa mondo wang'e ni sasa ma jatich odonjo e sirikal bang' kata higa achiel ka higa achiel onego bed ni i-declare ni higa ni aseloso pesa marom kamae to wuok kama kamae manyalo konyo piny Kenya e kedo kod mibadhi. Koro kik warwak siasa, en paro maber korwake siasa. Kapod wan mane gazet mano ma Daily Nation itimo gi kanyo bende duche manyoro nwaneno moko kuom jotije mano mar kaduol mar KPA Kenya Ports Authority ma bende ni seo kod mibadhi mano mar tenda mana ne beni chiwo ne kata mana jogo eko modak gi ng'ol mopogore pacho ka tenda mar $62 million. Nwaneno ka moko kuom gi nowegi rambun, moko bende nowegi omenda maching. Mibadhi kamora mora kata kamano shida en ni wasebedo ka ichwalo ji e doho to pok waneno iyudo na kochwal ji 20 tido ka mondo kes ni rum bo odwoko pesa mane okwal ne jopiny kaw higni. Achiel kuom gigo monego bed ni sirikal keto kaachiel kod migawo mar doho en neno ni buche mag mibadhi otiek e yo mapiyo kendo duol mochung' ne kedo kod mibadhi EACC kaachiel kod duol mochung' ne
chwalo buche ma kamago kata nini public prosecution onego bed ni timo nonro maber. Bang' timo nonro moromo gichwal ne EACC ochwal jogi e doho, to doho bende okaw thuolo machuok yalo buche mag mibadhi mar neno ni omenda ma okwal kowuok e agulu mar piny owacho odwok ne jopiny. Molo ni ikwalo omenda mag jopiny to kosechwal buche kamagi e doho to kawo higni moingo 10. Kani neno bura mar Anglo Leasing eka ne urumo higani, gima osebet kuom higni moingo 20 gi wiye. Onego bed ni doho keto tenge omenda ma neno ni buche mag mibadhi oyal e yo mapiyo kendo odwoko omenda mokwal ne jopiny mondo ochwal weche mag dongo. Geno maro ni singo maber no chiuno gai mar do inyalo paro romo mano bedo godo State House gi jatend piny Kenya. Biro bedo ka chwalo kenge makamano nikech do no singne gi ni dhi med gi budget, bende no singne ni idhi med ne gi kwan mag jong'ad bura e pacho ka. Paro ni mano nyalo konyo nikech waseneno buche mathoth makotere doho to bedo aming'a kuom thuolo mar higni 20 bura mar mibadhi nyaka sani. Kiko bed singo Sharon Robert kata mano gi bene ng'ene nyaka wang'ene singo mane omini idhi medo gi pesa, idhi medo gi e budget mana nikech budget masani ne oselos kod od bura. Koro dak pesa onge kama pesa no dhi wuok kane onge budget. Mar ariyo, chenro mar loso budget en chenro mar od bura. Koro akia ni jatend piny William Ruto dhi golo pesa makamae kure. I hope wanyalo na bedo kod geno ni obiro kwayo od bura mondo oket tenge omenda makamano ne migawo madoho nikech chenro mar loso budget iloso kod od bura mok piny owacho mamalo. Kapok sa ng'ado nyakor mga jwang' kitaneno kanyo ka sa achiel oseromo. Kapok nyadendi Joyce Oduor odonjo gi twak e chenro mar piny. Omula na gazet machielo mano ma The Standard. The Standard thor weche benano ka gichiwo mopogore opogore. En mana ni aneno ka mantiere online kata mantiere mbui opogore gima wantiere godo ka. Nikech mwantiere godo ka to wacho ni what shillings free fall means. Angini kaka jofwambo wantiere gi gazede mopogore opogore. Koro mantiere online ni taneno ka wacho ni Ruto's warning shot to restless Mount Kenya leaders. Aparo ni mama nyoro Kenya lo ketnwago makawuono thor wach en ni what shillings free fall means. Wang'enya ka sani omenda mano mapacho kaendi medo bedo mayom kipimo gi mano mar dola nyakor mga jwang'. Kidwaro nyiewo dola sani ewi mano mar Kenya shillings en 160. Wach mabedo jolony mag osuru kata mana mag ochumi wacho ni wan kama rach miloyo. Maen achiel kuom singo mar riwruok mar Kenya Kwanza ne owacho kaka ikawo telo. Achiel kuom gigo magidhi keto e tim magidhi miyo mahino achiel ne na kedo kod gopi ma piny Kenya nigo. Mar ariyo ne na bero uchumi, to bero uchumi oting'o nyaka miyo siling mapacho kae teko kata uteku. Kata kamano kane gikawo telo, achiel kuom chenro mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar miyo siling mapacho kae teko ne en winjruok mar kelo mauta e kind piny Kenya kod pinje jo-Arabu monong'ere kod G2G oil deal. Ne giwacho ni mae ne dhi miyo piny Kenya nyiewo mo kod siling kar nyiewo mo kowuok e pinje moko kod dola. Mae ne dhi konyo Kenya nang'o nikech ne giwacho ni koponi Kenya onyiewo mo kod siling, dola dhi bedo mang'eny e pacho kae, to koponi dola bedo mang'eny e pacho kae to dhi duoko pressure e wi siling ma pacho kae. Kata kamano dweche karibu 9 nyaka ne piny owacho mar Kenya donje winjruok kod pinje mag Saudi Arabia e wach mar kelo mauta ka ginyiewo kod siling kar nyiewo kod dola. Siling ma Kenya osebedo ka medo kethre kar bedo motegno. Koro mae achiel kuom gigo seneno ka jolony weche mag uchumi kaachiel kod riwruok mar Azimio oseyo piny owacho ne giwuondo jo Kenya ni winjruok ma kamano ne dhi konyo e tego siling mapacho kae. To adiera en ni winjruok ma kamano omedo ketho siling ahinya nikech e kinde mane idonjo winjruok mar G2G kata mar nyiewo mauta kitiyo kod siling ma Kenya ne uso siling 128. Sani en 160. Manyiso ni osekethre ma kipimo kod siling ma Tanzania kod Uganda. Wachre ni siling ma Tanzania kod Uganda osebedo kod teko kipimo kod siling ma pacho kae e bwo dweche 9 mokalo. Koro ma en gima piny owacho nyaka tie maino. To kanyal tieko mai ka wacho ni magi timore e bwo telo mar Professor Njuguna Ndung'u. Ndalo mane en governor mar bengi maduong' ma pacho kae emane siling ma pacho kae okethre moloyo bane ogole tich makamano.
kane en governor mag Central Bank. Kendo ka sani oduoke migawo mar omenda siling okethore. Onego bed ni wachako penjo ni to dibed ni governor Ndung'we shida kuse shida nango nikech kane en governor mar Central Bank siling ma Kenya pesa nochako odok piny tekone. Wasebedo gi jolwenyo weche mag ochumi mabende wacho ni gope mabende piny Kenya osebedo kakado. Neno kata mana ka tuo libende na seuduola mano mar IMF nikech king'eyo kata mana kwan gowi mabende piny Kenya dhi bedo ka chulo omedre gi siling bilion 800 gi wiya. Ng'eni ma en wach mabende nyalo bedo ni watwak kinde ka kinde kata mana gi jolwenyo weche mag ochumi nikech luoro nitiere ni kata mana kapok ochopo giko mar higani dola nyalo medre nyaka kata mana siling 200. Kinyalo mana pare higa mar 2019 dola ni nyen mane nengo mar siling 101. Ang'o mosetimore kinde thuolo mano mar higni 3 kende. Mane penjo maduong' mabende ang'eni keto kata mana kamarach nikech bende wang'eni piny Kenya onge mwandu mathoth maore pinje maoko mondo wayud dola. Chal ka gima wan iomonwa mwandu. Koro nyiso ni wachulo dola mathoth. Koro kwan mar dola bende onge chirni mapacho ka. Kwa kamano Chris Awina ng'ini watiko nonro mar gazet. Watika nagi weche mosebedo katimore kaunti ma Nakuru. En ywaruok mane mantiere kinda governor ma Nakuru gi senator ma Nakuru. Sani senator ma Nakuru Madam Tabitha dwaro mar mondo mi odhi choko governor e kaunti ma Nakuru. Kaluwore gi osuptal mong'ere kaka War Memorial. Wach osebedo lwenye kinda Tabitha Karanja kod Susan Kihika ewi osuptal makamano ka tadoho bende ne osegolo pache ka dwaro ni mondo chung chenro mar uso osuptal makamano men mar piny owacho governor ni kod chenro mare mar keto osuptal makamae e lwet ji giwegi e kinde ma Tabitha Karanja kaachiel kod moko kuom jodak ma Nakuru to neno kamae okang' ma seche moko dhi miyo gi midhiero e yudo weche mag thieth e kaunti no. Mae mosebedo ka koro Karanja kod moko kuom jodak ma Nakuru dwaro mondo tich oko governor ma Nakuru Susan Kihika. Kata kamano en okapar ka en gima duong' ahinya manyalo dhi kelo mondo tich oko Susan Kihika en mana siasa e kinda en nakoso winjruok. Nano ka jatend piny William Ruto bende en Nakuru. An kod geno ni gibiro bet piny mar mondo gichope winjruok kech ok apar ka en gima duong' ahinya manyalo miyo gol governor e tich. Wach mogik watieko. Wach mara mogik ka watieko en mana ewi weche mag nyowaneno kogai mar Azimio Raila Odinga wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza onego we migepe mag sirikal uchung' kar kendgi kar ng'wano migepe makama. Waneno ni od bura wachore ni od bura sani tiyo mana gik ma piny owacho paro mar chik mowuok e piny owacho ipuodho kata rach kata dhi ataro mar chik ipuodhe. Od doho bende waneno ka kweth mar Kenya Kwanza osebedo ka diro weche ne migawo mar doho. Gima wanyalo wacho en ni kaluwore kod katiba migepe 3 mag piny owacho kata bede 3 mag piny owacho ochung' kar kendgi kendo onego bed gi tiyo kanyakla mar miyo jo Kenya ngima maber kaachiel kod nyayo thuolo mar demokrasia moko onego bed ni piny owacho donjore kod tije mag migepe mochung' kar kendgi. Erokamano ahinya Chris. Nyakwaro mga jong par ni kata mana ka ninyo gazedo kiny ma kawuono nitiere weche motenore kod tuke, nitiere weche motenore kod weche mag ohala kanyakla kod weche matimore pinje maoko. Gazede ariyo gi bende nitiere kod ite maiye mano The Standard kanyakla kod Daily Nation. Weche mag tuke wang'eni tuke mag AFCON pod dhi mbele ka bende tuke makamago higeno ni biro bedo karumo chieng' tarik 11 mano mar dwe mar 2. Keni Chris Awini siro tim mane koso tim nino segolo oko dibende ne siro Tunisia tim mara pod nitie lakini okengo iluonge ni Ivory Coast lakini wuotho ka okengo kano wacho nango Olymp. Yes. Kama mano warito ng'eyo kaka tuke makamago biro bedo. Aneno ka moko bende nosegole group stages ma bende gintiere. Nyakoro mga jwang' baka yo matin mabiro